Weche mag tuke odiechieng' mar ariyo mag tuke Commonwealth kind rowere madhi nyime piny mar Trinidad and Tobago. Kenya nodhi nyime gi duoko maber bang' tim mar rugby mar nyiri yudo loch margi mokwongo. Kenya nowito tukgi mokwongo bang' tim mar Fiji loyo gi points 38-5. Kata kamano ne giketo ikruok margi maber ne tugo mar ariyo. E tugono Kenya noyudo loch mar points 20-12 kod tim mar Wales. Kenya koro biro tugo tukgi mogik gi tim mar Trinidad and Tobago e pool mar A. E tuke mamoko Kenya biro keto ikruok makare e tuke mag joriemb ndigni bang' yudo duoko marach odiechieng' mokwongo mag tukego. Billy Graham kaachiel kod Daniel Kiptala nyaka koro ndik duoko maber e alap mar Brian Lara Cricket Stadium. The game was fun. We did what we had not done in the first game, which was Fiji. So we had to do it in the second game in Wales, and it has led to a victory. Tuna matarajio makubwa sana. Game imekuwa poa. Tulivyosema awali, hakuna kitu tunabadilisha, kukimbia tu. Na hivyo ndo tumefanya. Tumecheza game yao, tumewatandika, tunajivunia. We have 2 games again tomorrow. So again, like I said, it's a build-up match. So the first game with Fiji was a build-up match. The second game, the result has been the way it is. So no changing of the strategy. The strategy, I will stick to the strategy, will stick to my planning, and then we'll see how it goes again tomorrow. So for me, every game is a final. So we're taking each game at a time. Odhi nyime gonde